lwetani, alufadi. Koro in ng'aki ng'eni ati an gi nyathi, ng'ama nowachoni. An asebet ka loso denda, dong ineno ka kaka ber, emomiyo ber kaka inena ber. Ai! Manyisore ni ionge gi nyathi? An aonge nyathi. Mayie. Yawa nisemiya nyathi. Mayie ti chief manya asebet ka dwaro ni. Apenji nisemiya ich. Mayie Nyasaye wuora, pok na mi ich nyaka nene. In nisemiya ich podi. Mayie obore wuono nono. Kata ich manya ng'eyo ni nyathi nyocha an godo kare onge. To koro wang' nachak nang'o yawa. Ai! Yawa makong'o madh. Ai! Kosa madh ndawa. Amadh nyasore. Iwacho ni onge gi nyathi? Mano pendo michaki penja kendo. Ai. Kochakore kawuono. Ok ni chak inena. Ang'o osetimore yawa? Iwinjo? Osiepa ang'o otimore? Iwinjo? Kong'o ema dhi madho mang'eny mondo kwe wiya. Ma wiya nyalo mana kweyo gi kong'o. Mayie Nyasaye. Yawa, to kore dhi weya nang'o? Ai! Otama nyathiwa. Nyathi onge. Yayo opore wuono nono. Asetemo di ni chul pesa ni. Mayie Nyasaye wuora. Nang'o? Mayo. To koro kama sponsor emoseweya kae yawa. Sponsor oseweya kama to koro ma adwa chako nang'o? Makata na meda wuonde kaka nasebedo ka wuonde ni an gi nyathi. Ya Nyasaye wuora to koro ma adwa timora nade yawa. To koro yawa na nyiepo mogik. Adwa chako nyiepo nang'o? Ya adwa chako dak nang'o e piny ni koro yawa. Sponsor koro weya. Koro adong kenda. Kaka sewacho maler ni ndalo mane wasero kode kapod watindo kama watich ti. Onge kata nyako kata chiel manomiyo ich. Onge kata nyako kata chiel manomiyo ich. Anto nyiri namiyo ich dabal te. Ma wach monego bed ni winjo. Ok na wacha. Ai to mar ariyo. Awinjo ka koko ung'eny gode ot kanyo. Ing'ina biro to awinjo ka koko ung'eny gode ot kanyo. Tas an ang'e gima chandou. En ang'o? Ineno jaodino orach. Jaodi rach, jaodi ok nyuol. Chan gi paro maliw manyalo konyi. Mondo yani weche obedhe makare, weche kik bed maricho. Manya, an awuon minenane. Abro nyisi makwe. Kwe bro bede udu kanyo makata gimoro amora mabro timore marach onge. Sabe di koro mana saa uchiel. Obure poko kelo na pesa na. Tadwa dhi wero. Ya obure ni tugo koda. Wawa ikra adhi aol pesa. Mokabideho. En wach bila. Tang'eyo ni chief tadhi. Yepon gi kati tima nang'o. Chief tadhi. Masi! Ng'eya kaka ng'eya. An kata ng'eya. Katinia ni dal nade. Oko chuna? Obur. Antie. Maingi mamiyiero don. Masi. Kaka ini. Winja. Adhi kucho mondo akel nyithindo. Monda ka. Nyako ma ichan ge gweng' kacha. Ing'eye? Nyathi onge. Nyathi onge kata chiel. Tich kik baya mar chiwo. To kobaya. Mas, ibiro neno. Lutoka ka idhi pe. Mas. Dimi agi mimi adwa.
Amer magi. Chielo wan, obiro gi pesa. Ok adhi kata manye. Sani an makoro kata anye, to onego bed kata nadhi wero yawa. Ma adwa dhi wero sadi. Samoro banya dhi ka to nyisa ni onge pesa. Nikech be kaka nyocha nene, ochalo ng'ago petet. To ng'ani dang ng'iya. Ha? Dalani be kang'iyo maber, aneno anguche moko kombe moko banene laro matina ni ng'ani nobet ka. To chal mopondo na. To ka tek ni ng'ani ok omiya pesa na. Anguro matweyo nade. Anguro be pesa mang'eny. Romo na gi pesa dawa. Inyalo paro ng'eny mani kama to bange na pesa dawa. Okang'eyo natim nang'o. Apenji Obure. Ma en gima miyiero don? Kama en gima miyiero. An ba bro konyi yiere. Nikech an be aneno kata ka ol kodi yawa. Obure yawa. Anyisi Masi. An be wechegi koro ola. Odi, Iwinjo? odi. Kucho. Karibu. Okay. Dogi! Koro kuma donje to sechako mana winje onge gi dogi ni yawa. Donje nyamera, donji bedi. Kok idwa bet, to wuog oko, idhi kumiaye. Inyalo bet ma odi. Ok iwinj kaka Obure wuoyo. Obure mokwongo. Obure ni En nani? pesa. Pesa ni nini? Obure sani sadi. Apenji, en gi pesa ni moro. Kete lweta ka miya pesa. Pesa ema dware mokela ka Obure. Ok idwa. En gi pesa ni mane. Ok aminu. Obure miya pesa. Masi! Wachna wacha ma omer ya. Masi! Wachna. Obure nyocha chika saa achiel. Jalni. Kaka dawa. Omera! Saa auchiel. Nyamaza kwangu. Kok idwa winjo wach? Obure wachane wach mawinjore. Nochika ogol. Go pang'o? Bed piny kok idwa tidhi. Ineno law morwakoni? Obure okawo ira siling' 1,000 adi? Mayo. 2,000. Masi! 2,000 ka ineno lweta miya law. Agonyi lawne dhigo. Mokwongo ne oselaye longa to nyisa nogonye adhigo. Obure miya pesa. Iwinjo? Obure ling'ane mondi. Nyamera koro ineno gimitimo. Dhiya kasto tarik 5 koromo. Ai, Ha? Bibi kaw pesa ira. tarik ang'o? Tarik 5. To kawuono tarik 1. Asai. Oburo nyisa ni biro tarik 1 to miya pesa. Omera. Chika tarik 5. Dongi neno kako mer. Gima uwacho. Tarik 5 koromo. Ane mami pesa ni e lweti. Gima uwacho. Tarik 5. Hey. Kasa 4 madhi 5 kanyo. Ibidhi yudo pesa ni ino. Iwacho na bi tarik 5 ayudo pesa na. Iyudo. Ing'e gima timore? Abiro tarik 5. To kok ayudo pesa na. Idhi yudo takaw TV kata nguro. Iwinjo maler? Tarik 5 mok lew iyudo. Kwanza, nitiere pesa moro ma tarik 5 no Obure yudo. Pesa no bira ni tagolo siling' 2,000 aketo mana yoro. Ung'enu jochik ji kama ma timu mar chiko ji un gi chuoru ni. Koro iwinja, abro dhi, kendo adhi ka kinena wuok ni. To kabiro tarik 5 no, ayud pesa na. To kok ayudo pesa na, to mana gima wacho gino. Idhi yudo minwa, chopa maber idhi yudo. Kik uwal koda. Oriti dhako wadwa. Ya Obure Uchako. ikona ke shida. Mado Obure makanye ya Obure. Itwaga na yuagi yawa. Masi. Jomo mer makata ka wuoyo kiwinjo komer. Koro in Chuni ang'o? Gowi mane ma kendo ichak in go. Dhi bet na dhiane. Ai. Obure. Hey. Mae gowi miketa. 2,000 tadwa golo kanye mamiyo mamani. Masi wedeo. An Nyasaye nomiya rieko. Otuona pesa mifuko to miya obwongo. Koro Mae pesa machamo. pesa neni timo bongo nino. Kama. Nindge kom kanyo. Masi! Ana nindi e kom. Kwani kitanda na keto ne meru. Mondo dhi onindie. Haina. Haina.
Tiende rundo. Nyono. Tiende oklo. Mato wach matek manana. Wende nopuonjwa chon gi dawa to. Ananyora mana buoto. Koro wendego be koro chal na mana ka gima tek. Nina wach matek manana. Okay, Odi. Karibu. Sema na donjo. Ai, mama tonga yao. Ai. Apenji. Ang'o matimore? Dwogane kichien kae matin. Ang'o mosetimore? Ata penjo. Madhako manade. Hey, achakarado mana gi tuondini. Ma to kisran adier. Ma kisran mapok adwaro ayudo. Apenji wuoda wendo. Ang'o mokeli oda gokinyi sani mako ka chiewo pok aywecho kata inisechopo. To kana good news. Sama donjo kama to nego bedni. Ai, lingane. Good news manade mibiro kelo na gokinyi sani? Abiro manyo bure. Wang'isi. Obure no mondo wuok gokinyi sa 10 gi odhi manyo chiemo ne chiegi. Into gi nyithindi 20 kode. Ibiro yodo bure gokinyi. Iwe ni obure nigi pesa madhi miyi midhi pidho go nyithindi makiego. Omera, dok kumiyae. Omera dhako. Bing'eya. Ang'eyi maber. Dok kumiyae. Kiki we lweta lware lembi. Hey! Anyieri. Ko bure mapok nothala kata mana ng'wenya. Into in ng'a ithala? Ne. Aparo ni oking'e ng'ama iwuoyo. Ineno gimitimo da wendo? Ok adwar kisran sani. Iwinja maber. Maber kabisa. Adwa ni kaka ni biro e kaka idogi. Asayi. Ok adwa idwa biro ka itichako biro gi weche jokuoge ka. Asayi. Dok kumiyae obure onge. Okay. Oriti. Okay. Adok to lakini. Wuoda wendo. Mano wuoda wendo. Obure. Omera donje ot. Obure. Donje ot. Iriemba. Mana nego. Mana nego. Okabidhi. Ne, okabidhi. Iyo. Okabidhi. Mama kisino obure onge ya. Okabidhi. Donji. Yayi. Launi angoka. Yes. Manwa. Miwa. Ang'o matimore? Atie. Good news. Man. Asedonjo godo. Omeri ng'ina winji mane lek. Winja mane dek. Kendo ng'e gima paro. Awe mana ni semondo. Mondo bi wadhi e barasa. Ok yal mine. What chief podi? Ha? Podi dong mana higni 2. Kok abedo chief? Podi. Apenji to kala leke mawuonda. Mano leko wuodi. Mana leke mawuonda? Podi. Kara timnia. Donje ot mondo miya good news. Wadonji. Magiti magona koko ma. Good news matani. Wuoda wendo. Wachna. Kata ka sebile. Ang'eyo ting'o good news. Ma good news. Kamano. Koro. Ang'eyo miduogo kano. Wach maber mikelo kendo. Kabisa. Kamano kata law no karwako nikech an ang'e ni wadhi e barasa. Koro nawuok kaka wantiere no nikech mine samoro nokelo pujo. Mano kata an alonyo mana koti. Lonya koti. Ma wach mapek miwacho gi chia. Kamano. Koro gi weche lawni kaserwake kama. Wachna kaka ibiro mama ni nyaka nyochi wuok kodwa cha. Onge lokruok. Ai! Lokruok onge kata dis. Kata chia. Onge adier. Ana kakinenani. Ana kama. Oking'e ni ya. Oking'eyo gima timore. Ing'e ni sani onego bed ni wawuoyo kaka jomadongo. Wuoda wendo tama. Gima timore en ni ya obure. Adwa nyisi siri moro ma joma chon be manowache. Konya wuoda wendo. In achiel kuom jogo gogo madhi tho gi wigi kendo machuoko dhi tiendgi. Ai! Wuoda wendo. Kaka kudho
Kudho lit malich cha. Ichwal tiendani kabisa. ai uda wendo wach gima chielo mano to ok nyalre. Oking'eni ya Konyna mama ni en chika kamano ineno Masi. Anto kiki wachna wach mofua sai. Weche madwa wacho gi ofuo. Koro kien gi wach moro maber ti wachna kama mofuon. Puonj dhako. Mayie manyiso ni tim matimore ni berni More. kaka antiere ni giti chief madwaro ni be biro nyalore. Dhako ni tiru dala ka. Dhako ni tiru dala ni. Mayie ma wango yama kata mana bet anyalo mana wilo koro kanyal bet but mamani Kiki bed bute. gimo bio kanyal bet bute mane kako duoki mano wach malich ma ok onego timre Kata na dhier nono. Koro wachno obwogo malich. Mano wach marach. Idwa na duoki nang'o? Oking'eni ya onego ichiw nyithindo ka. Hodi. Awinjo ka ng'ato godi. Karibu. Karibu donjuru. Kikudonji uda wendo mage jok mage Magi jo yengo. Magi jo bocha. uda wendo dhok aseyang'o ka adong' mana gi nyaroyadi Nyaroya achiel. maka magi jo bucha to loknauru tamnauru ng'ewu na bucha ok chak duogo dala ka Apenjo bure. aduoki Masi. Chiko ga iti. We beta ni wiri ng'at gi woda wendo maka woda wendo wacho ni luare pi ti luare pi. Chung ti chung. Bed piny ti bed piny. Okay. Kare gidonji to giwach gimokelogi mondo gidogi. Bed piny. Mano kamano. Kariburu yawa. Kacha. Gibida bida kode. Sode. Kacha. Jogo ko bedi kuma chiegni. Kanyo. Bet piny. Beduru. Wachuru. Haya, asante kwa kupatia nafasi kuingia katika nyumba yenu. Mimi naitwa Dr. William na nimetembea na daktari mwenza hapa hivi kwa jina naitwa Sandra. Tumekuwa hapa kwa niaba ya serikali kupitia Wizara ya Afya na tumekuwa tukitembea tangia asubuhi nyumba moja baada ya nyingine tukileta ujumbe wa habari njema kwa wanajamii. Mambo ambayo tunashughulikia hususan ni kuongelesha watu jinsi na stili waishi katika familia yao. Moja wapo ikiwepo swala la familia ama family planning, pangaji bora wa uzazi. Jambo la pili, Koro gibitim. Kati loko walika mano uda wendo. Na tatu, wapo kuna shida ambayo inatatisa maisha yao katika ndoa, tunawapatia ushauri bora. Kwa hiyo machache nitafikia hapo, nitampa daktari mwenzangu awapashe kwa lugha ya mama. Asanteni na karibu. Ago erokamano kuom rwak murwako wagodo ka. Mana kaka ne wadwa osewacho karka an Dr. Sandra orwakar ka gi migawo mar thieth maduong'. Kendo wasebedo kwa wuotho e dhoudi ka dhoudi ka wapuonjo weche adek madongo. Mokwongo wapuonjo wach mar family planning gi dholuo luonge ni komo nyuol. Ne okwarwako uka. Mokwongo uda wendo. In gi kwer midhi komogo. Onge. Waonge kwer ka. Koro winjo. Uparo ni warwako. Kwer komo waonge go. Nyiso ni udhi dhi adhiya. Ne, wuoguru mondo udhiyo. Kamano. Wuoguru mondo udhiyo. Od ng'a. Oda. Odi koda. Ok ni woda wendo biro kae to riembo welo. Chikuru itu maber mondo winj gima daktari wacho. Wauru rikni ni komo nyuol koren kwer kiang'o. Beduru joma chiko itgi. Haya. Daktari wachane wachno malong'o. Bende wapuonjo kendo wapimo tuoche mathiso machalo kaka okimi. Inyalo bedo ni ati iluor di pimri emomiyo ogol wako mondo miti wapimu. Mar ariyo
wapenjo ji ka nigi shida e dak. Moko ng'ato nyalo bedo ni odak kuom higni mang'eny to kaka oyudo nyathi tang'. Kaluwore gi kaka iwuoyo no, nitie gima winjo maber na kanyo. Wuda wendo. Asewinjo kuma jogi wuoye. Kata napimogi ok gi joma beyo. Magi joma richo. Ok anyal yie gi jogi. Okay, wuda wendo, aneno ka wangi kore loko kabisa. Ok anyal yie gi jogi ngam. Oyo, koro gimitim. Kati loko wangi kamano wuda wendo. Adwa winjane, adwa chikane ita. Mondo winjane gima gidwa kelonwa. Wuda wendo.